oganda pod medo mana ywak ne koso chal mar wach en mane kaunti ma Kisumu. Ero kama na nyak Cleophas achiel ka achiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kaendi kabede kaendi an go ganda ko wuok kuom kariyweyo ma oile alwora ma apaya ma Jomo Kenyatta. Adaka upa jopiny kotenore kod twak ma wan godo e wi nengo mar mauta moidho ma bende en gima osea are higa mokalo ka oganda ywago nengo mar ngima ka bende achiel kuom gigo ma bende keto nengo gik moko idho malo en idho malo mar mauta. Wadang'eyo ni to jopiny ma Kisumu to wacho ang'o to midhiero mage ma bende idho malo mar nengo mauta osekelo ne gi ngimagi ka bende gi thuolo ni ende aboteri achiel ka achiel irgi mondo ginyiswa gin giwuon ni to giwacho nade kotenore kod twak ma wan godo. Machiegni abo chako kodi kaka jakom riwruok mar bus park ma Kisumu. Un thothne uno utiyo kod geche ahinya, inyalo nyisowa ni to nengo mauta ma bende sani wachore ni medo mana idho pacho kaeni ohinyo weyo mane to midhiero mage ma bende osekelo e ngima machiegni. Erokamano, nyinga James Ochingo mwa an jagoro mar riwruok mar weg matatu Kisumu County. Okinyi ma kawuono wachiew kendo gi buok mar pek mar ngima kaluwore gi ohala ma watimo mar ting'o jowuoth kod misigo kwa golo kuonde mopogore opogore. Wayudo ka nengo mar mafuta mar diesel oidho malo gi siling 6.4, nengo mar petrol oidho malo gi siling 3.4. Ng'eny geche mwatiyo ga e idara mar transport gin geche matiyo kod diesel, gin geche madongo mating'o abiria mang'eny, gin geche mag diesel. Rate momedenwa odiochieng' ma kawuono kuom nengo mar mauta no ohinyo nikech kuom geche matiyo gi lita madirom siling 100 odiochieng' achiel en medruok mar siling maromo 700 kuom gari ka gari odiochieng' ma kawuono e mafuta. Ka in gi geche madirom 100 nyiso ni in gi pesa moingo siling 50,000 midhi medo expenses magi e chulo mafuta mar sako mar odiochieng' ma kawuono. Omiyo wan kod ywak mang'eny to wasebedo piny kendo wawuoyo gi jatendwa mar national Mwana Simon Kimutai ni biro chunowa kaka weg matatu mondo wabed piny kaka josako mondo wachor garama ni ne oganda ma japiny matiyo kod ohala marwa. Tieni nauli mag wuoth biro dhi mbele e kinde matin kwasebedo kod romo odiochieng' ma kawuono. Gimomiyo watimo man nikech mauta no sama omedi to gik mang'eny madhi mbele, spares magwa dhi malo, insurance bende dhi malo, gimoro amora ma itiyo go e matatu biro dhi malo kaluwore gi nengo mar mafuta ma dhi malo no. Erokamano ahinya. Koro in kaka japiny to nyalo wacho ang'o japiny owuon nikech wacho gani sama nengo mauta dhi malo kata ngima japiny bende dhi malo kaluwore ni mauta en achiel kuom gigo ma bende bedo ga kaka gari ma bende riembo ngima oganda kata weche chiemo, weche jogo maloko ohala kamano. Erokamano, an iluonga ni Pam Nyargosito, adak Manyata, an jadak mar Manyata kona Mbaya. Gima nyalo wacho kaka japiny wabuok kabisa nikech kama wuoye sani ni na wuok na dhi nyiewo sukari to na duogo nono nikech omed nengo motamo wanga nyoro ka kana sukari en siling 180. Kawuono ka chiego kinyi ka dhi e duka tayudo ka sukari en siling 220. Ere kaka nyalo nyiewo to na tingo mana siling 100 kende lweta na dok nono keto nyathina udhi skul kech saka sama wuoye saniri en wach mapek kabisa kendo akwayo sirikal na ka poni mae gima bro dhi mbele taneno ka piny dhi hinyore kabisa sana wan joma ni piny kabisa ma yuto gene piny wan matek. Erokamano. Mimi naitwa Fatuma, natoka mtaa ya Kaloleni. Maisha imekuwa ngumu wakati mafuta imepandishwa bei kwa sababu vitu ukiingia kwa duka zimeshapanda bei. Kwanza sukari imeshapandishwa bei, ilikuwa shilingi 180 na saa hii imewekwa kuwa shilingi 220. Sasa maisha imekuwa mzito na sisi ni watu wa maisha ya hali ya chini. Sisi ndio tunatumia mafuta ya taa na mafuta ya taa pia imepandishwa bei. Sasa hatujui hata tutatumia nini wakati wa kupika kwa sababu wengine wanatumia gas, wengine wanatumia makaa na makaa pia iko bei juu. Sasa kama mafuta pia imeenda bei juu kuwa na shilingi 15, hatujui tutajisaidia namna gani kama watu wenye maisha yao ni ya kiwango ya chini. Maisha imekuwa mzito hata hatujui sasa tunaelekea wapi. Tunaomba serikali ione vile inaweza tusaidia. Asante sana. Machiegni. Ginyinge na ilunga ni Sospita Obungo Wich and coordinator ma Sufuria Revolution Movement. Sufuria Revolution Movement en movement ma wacho ratiro kendo wuoyo e ngima kaka japiny onego bende dak. Omiyo wawacho odiochieng' ma kawuono ka wan Kisumu ka ne kaka jopiny ok wamor gi kaka sirikal manie kom osebedo ka tiyo kodwa kaka jopiny. Onego bende gitiyowa kar tiyonwa. Omiyo wach mar fuel en gima obwogo jopiny nikech sama wuoyo kodi ni fuel is basic.
Fuel ema touch on everything. Fuel seche moseidho malo, mano nyiso ni sukari ni malo, nyiso ni mogo ni malo, nyiso ni all food items ni malo. Omiyo wawacho ni ngima medo bedo matek kaluwore gi kaka piny bende en. Omiyo wan kaka jopiny, our voice is to say ni ka ok oduok nengo mar fuel chien, to kaka jopiny biro chunowa mondo wa apply article 1 of the constitution ma wacho ni the sovereign power belongs to the people. Mondo wawuog oko, mondo wanyis sirikal ni waol, nikech sani ende kidhi idho bas, kikowo nyathini school, to nyaka iyud ka koro fare dhi bedo malo. Ka in iwuon idho bas, kidhi dala, nyaka iyud ka koro fare dhi bedo malo. Miyo gigi duto te nyaka wawuo kaka jokanyanam mondo wang'i nikech sirikal manie loch masani nonyiso jokenya kinde moro kane wan e sirikal mane jakom ne nitiere kod Uhuru Muigai Kenyatta kane gitiyo machiegni ne gimomiyo nengo mar piny ni endi nodhi malo e weche mag fuel ni Uhuru nowacho ni lweny ne nitiere Russia, ne Ruto wacho ni lweny mantiere Russia nok nyal affect jokenya. Omiyo kawuono to wapenje ni to kawuono ang'o momiyo nengo mar fuel oidho malo, to nikech en owuon ne owacho ni lweny cha ok nyal affect weche mag fuel. Omiyo ka ok onya reduce the high cost of living mathago momiyo sukari ni malo, momiyo mogo tamre dok piny, momiyo fuel idho pile ka pile, Ruto must go. Erokamano machiegni. Basi erokamano Millicent, an machung' iluonga ni Bitis Nyabura, an jadak motonglo. An jabiashara, an auso ohala mar duka. Nadhi wero Kibuye kacha, ayudo ka bedo ni fuel omedi. Gik moko mednwa kaka mogo oidho to kod sukari. Wero koro chopo chuno ni koro samoro pesa kaka ma in gocha. Kaka wer tami, omiyo wacho ni medruok mar fuel ni. Omiyo wachandruok mathoth kaka wan inchi ma kawaida, ngima koro idhonwa malo, moko wang'eni nyalo konyo nang'o. Sani koro gik moko ni malo kabisa, maonge gimoro ma beche yot sare kamano Millicent. An mane wachna. Mana mapiyo piyo katieko. An kaka Nancy jadak manyawita. Litna ka ang'ama yudo mapato mapiny ka sukari kwota ok yudre duka sani. Iyudo ka sukari onge, to sukari mantiere sukari nus siling 120. Ng'ama tiyo hand to mouth, odhi yonyiewo sukari no sadi. Serikal duoke uru fuel piny nikech fuel ni ema affect ji mang'eny, kaito ok ji te matiyo gi stima, ok ji te matiyo gi sola. Nitie joma tiyo gi mafuta e koroboi mar neno. Ntiere jomoko matiyo gi mafuta e stove no mondo tedgo. To samuseketo ka fuel odhi malo, uhinyowa kaka wan jopiny. Serikal ne uru gimo nyalo timo. Erokamano atieko ng'amogik, lakini ok adwa ni uti gi dhok magoyo sirikal makosa. Erokamano, nyinga iluonga ni Mike Ong'ele kata mong'ere no Kok Rachar. Adwa wuoyo weche ariyo, mokwongo abiro wuoyo tax bill ma of 2023. Aparo ni gini ok en mar jo Azimio kata mar jo Kenya Kwanza. Aparo ni wajumbe waduto te monego beni wuok oko nikech hinyore te mondo bill no gwe oko. Mano atemo nyiso wajumbe waduto te mondo oriwre mondo gino gwe oko nikech japiny hinyore. Mar ariyo abiro wuoyo wach mar fuel. Fuel samisemedo fuel matine tamo jo ohala timo ohala. Omiyo wawacho kendo wakwayo ni wamiyo jaduong' William Ruto ultimatum ni mondo duok fuel piny mondo wang'i kaka wanyalo konyore e pinywa ka. Erokamano. Erokamano katieko kodima. Erokamano, nyinge na iluonga ni Amina Swale, jadak ma Kaloleni Shaurmoyo. Duoko ne TV Ramogi. Erokamano kuom miyo mondo uwinj duond japiny nikech adier wahinyre ka fuel omedore, gimoro amora ing'eni en fuel. An auso grocery. Kawuono adhi wero ayudo ka nyanya mar Sharon cha ne wawaroga 4,500, sani en 6,000 nikech ni fuel otemre nade. Adiel fuel omedre, gin be nyaka gimeda nikech gigolo gigo mabor. Koro wan kaka jo hand swekre wahinyore nikech fuel kodhi malo. Gima daher nyiso rais ni ong'iye japiny, nowacho ni odhi ng'iyo hasla, ong'iye maslahi mar japiny, commodities oduok chien nikech chiemo e gimoro amora, to fuel komedi to gimoro amora dhi idho. Koro ong'iye wach fuel ni oduok piny nikech kaka wan jo hand aswekra onge kaka onyalo timre, wan hand to mouth, iuse kichiem. Koro ka profit ni mal gine sales ni mal ahinya, onge kaka inyalo yudo profit. Erokamano katieko kodi. Erokamano ne Ramogi TV, iluonga ni Judith Adhiambo Nyango. Atimo ohala kar Jua Kali ma Kisumu.
To an gima nyalo kwayo kalure gi gima neno kawuono wach mar medo fuel. Kawuono kidhi e garage ibro yudo ka matatu, most of matatu chung e garage. Onge ng'ama nyalo keto fuel mondo odhi oti oyud pesa. Koro an akwaya sirikal gi muolo ni wan kaka jopiny wahinyore ka fuel omedi. Nikech sama fuel omedi gimoro amora omedore. Sani kiwuok ni dhi waro skari to mwindi ng'isi ni kawo mana bel achiel, ok inyal kawo more than one bel. Koro wan wakwaya gi muolo ni sirikal one gima nyalo konyogo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Ramogi jonga gisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jopiny ma Kisumu ka bendi winjo ni nyaka jogo matiyo kod mauta mar tach kroboi kata nyangile ka giliel go e ot sani koro ni kod ywa. Ka kamano kopogore gi mago ma bendi winje kaunti ma Kisumu kaendi abro kawi kendo atera achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay. Yali abich kinyalo winja taduoko aketo ni oporo mondo idhi nyime gi twak mawando mondo mi jopiny bo winji to jodak ma Homa Bay to wachango e wi thor wach ma wan go kotenore kod idho malo mar fuel. Yali abich. Erokamano ahinya nyaoda Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu.